Ute kaunti ma Bungoma oya waguch mwandu ne jodak e gwengego kama bende oyango chenro mopogore mag dongruok. Koloso e nyasi ma Madaraka, Ruto yango ni dongruogego gin mago mar neno ni gwenge ma Imbo odongore mana kaka gwenge mamoko ma pacho ka. Jatend piny William Ruto lando chenro mopogore mag dongruok e kaunti ma Bungoma kamoko kuomgi ne oseyaw ayanga e limbe ne odiechieng' manyoro. Dongruogegi oting'o bero alap ndeke ma Matulo e kaunti no moyudo ndach ndeke manyien. Omedo kwayo gavana ma Bungoma mondo oyud lowo minyal yargo alap ndeke no. Tumejenga pale airport mpya. Matatizo kidogo ni kwamba hatuna ardhi ya kutosha. Nimekubaliana na Gavana Lusaka ya kwamba yeye atanunua ardhi na mimi na serikali kuu tutaongeza runway na kujenga terminal. Chenro mar Gerapeni, kanyakla kaunti ma Bungoma oyudo ber mar bero yore maromo kilomita 21 e nengo mar bilion 1.8. Moko kuom yore oting'o mago mane ochomo e alap tuke ma Masinde Muliro mane obage nyasi mar Madaraka. Hatimaye barabara yetu imezinduliwa rasmi. Alap no ma Masinde bende piny owacho nogundho motelo ne nyasi mar Madaraka. Kata kamano, kaluwore ne pok otiek gere, jatend piny ochiko jogedo mondo kik wuog nyaka alap no tieki. I want to commit to the people of Bungoma that the contractor will not leave site. And that the people in charge, especially the military officers in charge, will be here until this stadium is completed and made available for the people of this county and for Kenyans. Omedo singo ne jodak ma Bungoma ni kaluwore kod kaka pauno chalo, odwaro mondo olose kendo ketne tado mageng'o chieng'. I just want to promise you that this will be the last time that you will be beaten by the sun. The next time you come to this stadium, this whole stadium will be covered properly. Bende osiemo jogo monyakulo e alwora mar alapno mondo odar chon omi piny owacho thuolo matieko bere. Especially those who have decided to acquire some of the public land. Please, tuheshimiane kidogo. Kila mtu mwenye ako na shamba hapa ambayo anajua ni ya serikali, pole pole, funga virago yako, ondoka, tutajenga hii mahali yote ikae mzuri. Hatutaki kusukumana na mtu, hatutaki vita na mtu. Tunataka tuheshimiane kwa sababu mali ya umma ni mali ya wananchi wote wa Kenya. Udhiambo manyoro jatend piny bende noyawo apis ndikruok jopiny e boma ma Bungoma mabiro tiyo ne jodak e counties ma Busia, Kakamega, Kanyakla kod Vihiga. Hakuna haja tena ya kwenda Nairobi kutafuta passport. Passport office. Tunaleta immigration office hapa. Wewe mtu ya Bungoma kuanzia leo utakuwa unapata passport yako hapa Bungoma. Jatend piny omedo ni yawo apisno biro yawo thuolo ne rowere mapachoka mar yudo tije e pinje maoko kage yudo boke mag wuoth mapiyo piyo kaka dwarore. Passport itakuwa ni chombo ya muhimu kwa wale nurses, kwa wale technicians, kwa wale wengine wote ambao tunawapangia waende wafanye kazi Marekani, waende wafanye kazi Ulaya, waende wafanye kazi Ugaibuni. Mimi naenda Korea kupanga wa Kenya ambao wanaenda Korea tena.